Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang en weche motenore kod sigana mokelo ndich ang'wen ka tich ang'wen mikelo ni kod thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo Walter Nyambaga e chenro mar gin kanye. Kawuono jafwambo marwa miyowa sigana mar anyuola mosenindo jaduong' Akech Chieng' to kod familia mare. En ang'o madiher ng'eyo e wi Akech Chieng'? Walter Nyambaga lero. Elisha Akech Chieng'. Uhuru Kenyatta, Honolulu TV, Raila Wanma TV ni wayango, Aya TV Aya TV TV awaro Uhuru. En jal mane ni kod teku mar loso kendo ka omako chudi to pap wuok awinje. Mondo wayud sigana malong'o wanie wuoth nyaka Kanyamwa e kar chung' od bura Mandhiwa. Wadonjo kendo min ode miyowa rwak kapok mbaka ochakore. E higa mar 1939 tarik 12 e dwe mar 10 Akech Chieng' nonyuol kendo chako sombe. Ochako gi Langi kaeto odhi otieko gi Mori. Min ode konowa kwan mag nyiekene. Anyaro Yoma Kukiri modak Thurka. An jaode mar adek. Dhako maduong' ne nyar Karachuonyo Kanyaluo. Mar ariyo ne nyar Kanyada. Koro an mar adek. Mar ang'wen ne nyar Sindo. Mar abich ne nyia Pondo kawo nyir ariyo. Koro en gi mon auchiel. Anyar Didi Musnyogweno a Kaksengre Sindo. Kamoro ni Kalutharan kata Rukongo. Koro kana biro ka odichieng' mamara an nayudra gi jaduong' Nairobi. Era ne chalo kodu nade kaka monde mantiere ka endi samoro obiro gi mit bilie moro kowuok ka siasa? Mit bilie ni kobiro godo to keto od Mikai Mama Roda. Koseketo to luongowa wate to wabedo piny to konwa ni nyawo Yoma pogi mano ng'ama oyiero. Pog chiemo ni koro waketo koro ng'ato ka ng'ato kawo mare. Elizabeth leronwa kit Akech Chieng' kod nyithinde katodoko nine en jasiasa kamano. Siasa mare gi sikul jaduong' ne kech kendo dwa ni nyithinde gi odhi skul. Mane nyithinde gi nok nyal bedo piny kachako gi wuoyi maduong' Sablon Tambi manosenindo nodhi skul mosomo Kanyawanga. Mar ariyo Tom osomo Homa Bay. Mar adek Owigo bendo osomo Kangeso. Babwan ne ng'ama jahera kendo kaka nogo siasa dho ni wato wayudo ka koro oseduoke active politics ji ne manyo mana rieko kuome. Warango kaka Akech Chieng' nodonje siasa. An aneno jaduong' koloyo kobedo kansela. Ne piny lich mane mon donje rangach ka moko lonyora alonya ka giting'o kepini kod odheru to ng'wech nok bi dala ka mokwongo. Ng'wech ne kwongo ringo ka dhi Langi primary school ka gidhi Omogoda Java ka gibiro. E seche gogo jaduong' ne pok ochopo ka. En ne pod ndalo mane en jatelo nokwan kura Ndhiwa. Ne kwano kura Homa Bay. Ka nodonjo ka saa 4 to nokwongo rawe hekalu Langi Central kucho. Ema kaeto bang'e noduogo chako mare mabathe kaeni. Koro nokwongo dhi ogone Nyasaye erokamano. Kuku biro kogweyo ni Jowi donge ng'ong'o goyi piny. Toke no to ng'ama ogo piny ne mineno ka gichiemo godo. Wabende ne wa feel protected. Nikech king'e ni un gi ng'ama simba maberado gi ji e pap kanyo mang' nyaggi baeto ok onyage. To ung'eyo ni kata ka un e dala to un jomotegno kendo bende ne ok ochayo ji. Wayudo ni ndalogo piny koro noseloko ma ji noseduoge ODM ka nosechako ODM 2007. Nodonje ODM mobedo a staunch member of ODM motiyo ne ODM matek kabisa. Wayudo picha mare kaka jakanu Mundiek e kindeno. Konyuola ma wang' neno ayudo ka jaduong' en jakanu ma Kanu asili kendo ne gin gi President Moi. By that time jaduong' Elisa Akech Chieng' ma en wuonwa ne konyore gi Esakea Oyugi Ogango ma en former PS to kendo ne en osiep Jerry mane en kansela to ne en osiep Owigo Lang mano bedo mijumbe manyatike. Kanu noyiere kaka one of the disciplinary committee magitiyo gi
gi Okike Amayo ka en strong supporter mar Daniel Arap Moi. Wachore ni Akeche ne ni kod teko e komiti machiwo kum ne jogo modhi ataro kod dwaro mar chama, kendo e kinde moro ne odunyo lochne kuom jakanu moro ni Profesa Ouma Muga. The first thing manotimo chieng' manohinye ng'ato makata abe nodonjona en chieng' mano discipline Profesa Ouma Muga kane gibedo gi rally Rodi kanye mane giyale Ouma Muga noriembe sirikal manodhi nyaka Uganda. To gima kendo fani ni chieng' ma ike Ouma Muga chieng' no be majaduong' othoe. To Ouma Muga ne gima notimore ni nokoketho osiepe kindgi, ne giduog giherore nikech en bende ema nogamo ne Ouma Muga nyar Kanyamwa, matiende ne Ouma Muga ne ore. Ko ne giherore en kane girado e paw siasa, ting'e ni paw siasa ng'ato ka ng'ato dwaro obed matek. Wachore ni ojaloso kod oteku, kendo wechene ne mulo chuny oganda. En gi uma malach, yani en ng'ama kata kawuoyo ne en gi weche mag rieko machiwo puonj, to kendo yo manowacho gigo iyudo ka nitiere kaka gimako oganda. Akech wachore ni ne kech kod jotelo mag libamba mane temo lwandho migingo. Dunka nowinjo ni dwa kawo migingo, nosiko lando kendo luongo ji ni biuru, oseiko yedhi 10 kata 100, koro wako ji mondo ji oidhi mondo gidhi gikaw migingo. Kendo notimo mano mabei kanyo odichieng' kodichieng' mondo ji obi. Koro ji ne dhi kanyo to ng'iye kaka owuoyo gi kaka otimo. Nyaka jatelo ma Tanzania openjo ni to ng'at miluongo na Kech ni en ng'ama nade. To nodwoke ni dhi penj Meru, kasto ng'ano noluore duowe. Elizabeth kwano na moko kuom dongruoge moluongo nyinga Kechieng'. No tugo ga Charity of Kenya manitugo ni. Mano kelonwa siling 400,000 mogero Langi Primary School. Maji be nong'ur niere gimomiyo ogero mana Langi, nowinjo oger skunde te man Kulogi, to pesa no ne tin nok nyalre. Mar ariyo nokelo Ginga Odinga Jaramogi moyawnwa Polytechnic mantie kan. Mar adek ene motemo matek ma skul ma sekondari ni obet Langi ka, nikech chakre Langi ne chakre onge nyathini mochako somo e skul moro oko. Nyithindo somo Langi ka te nyaka mapod nitie mapod somo. Langi Secondary nyinge nitie, Langi Polytechnic nyinge nitiere, skul moro nitiere Ikadem na Genga nyinge nitiere. Dala Kechieng' ne pong' kod welo, kendo monde wacho ni ma ne en ting' mane gikawo mayot. Ne en gi welo sawa sawa, kata onge kata entie, chuni ni biro tedo. Koro kopo ni nyise ni jaduong', jok mine ni kelo kagi, ne kuodhi kama jogi ok dwari, to nyisi ni jasigu ne watna, mane ng'ama winji yer moloyo, an mage jok mahero mok dwarago. Kuom osiepene, jatend piny machon Daniel Arap Moi ne osiepne mangita gi del, gino mane omiyo thuolo mar rado kod Malkia Elizabeth to kod ruodhi mamoko. Okono ni kinde moro majoni ne nyono jodak ma Kanyamwe kar chung' od bura Mandhiwa kimanyo bunde moro mane ogwenyore, kendo kanye mana Kechieng' ne obale kod DC ewi roth mane rodho godo jopiny e kinde no. Sama ne bunde nolal Kobodo makoro kel Yesu maonge ninde udi ka e gweng' ka, en manokore DC ma Homa Bay ne igo jowa gi kayem jogi kia kata bunde, we jogo ninde bunde no manyur kuom jogu mong'e tiyo kode ma kamoro ni kode kanye kama Yesu nowejo Kanyamwa. Omiyo jo Kanyamwa pod para kech, kendo kata kanodako Homa Bay ne yudo ni kanyo ne giyudo kama girawe. Miane picha mar kaka chali imanyo bunde kae. Piny ne ger, chuo nok ninde udi, kendo mine ne ponda. Ji noluor kabisa maonge ng'ama nodak, mano story ma jo Kanyamwa ong'eyo, jo Kanyamwa madongo. Masani matindo gi manyalo kia, to en manochungo wachno. En manochungo ke jaduong' ne nigi were moro ma koloso ka wuoyo dichiel le tiwinja ka piny okwe kendo waduoko yudora sano. Ma kata mane nyalo paro ka olor TV. En mano ywak no Uhuru Kenyatta yawno TV, yae TV ni wach manade, dongo no yawe. Uhuru Kenyatta olorwa TV
Higa mar 2015, Akechieng' nomboro ywak ne Uhuru Kenyatta ka jatend migawo mar tudruok Fred Okengo Matiang'i noloro TV mag analog ka ji dhi e yore manyasani mag digital. Akech wacho ni nohero wer kendo ne nyong'e ahinya. Nohero wer moro mamit niya, nitie piny moro maber chutho, Ruoth Nyasachwa oritwa kanyo, olosonwa kadak e polo, wan namor nyaka chieng', wan amor kwatundo e polo, wan amor nyaka chieng', wan amor kwatundo e polo. Mano Magunge Choir Master. Kendo kata kane ji oromo kata kama koro ikowe ng'ato, en ema conduct werno. Pastor okoni pastor korka werni to koro wena. To kendo inyalo yudo ni joma nodhi kanyo bedo mamor ni nitie piny moro maber e polo. Koro mano dong' nobedo jayalo. Jakoram Gajwang' ka pi ne nitie kato batise machomo tir kapok odeko. Watieko siganda Akechieng' ka chieng' bende donje ode nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chenro ni chakruok ne nyaka giko mare. Ka jata chenro ne en Walter Wood Koweru. Thuon ka ji dhi kendo ka